mondo mi koro wabed kod wanyalo wacho ni winjruok mochwere mano mar AGOA kod pinyno mar Amerka, koso winjo bed ni koro wadonjo seche moko wang'iyo yore mamoko kaka mano mar Africa Continental Free Trade Area mar mondo mi wamed timo ohala wan kaka jo Afrika, koso winjo bed ni timore yo machalo nade bang' higni adek gi ber ka bende wang'iyo mbele inyanya to ne jogo mantiere sekta mar ohala. Erokamano. Jowinjo adiera mana kaka ne oler ni higni adek gi waka gima biro timore bang' kosekadho. Lakini sirikal marwa berga kabisa kuom timo negotiations mondo mi gik makamagi chornwa mbele. Nikech kaka notimore tika 13 dwe mar achiel mano miwa extension ni. Adiera antiere kod geno ni pod wabiro bedo kod twak mang'eny mondo mi chore mbele. To kata ka ok ochore mbele to mana kaka iwacho ni wantiere kod Africa Continental Free Trade Areas. Wanyalo bedo kod wan kaka jo Afrika giwegi wantiere kod chiro maduong' e pinywa mar Afrika. Emani samoro ido ni mondigol mwandu ni Kenya itero Uganda, katigol Uganda itero Tanzania, mawacho ni ma East Africa Community to ushuru pod ni mani malo. Ushuru ni malo moloyo mar dhi Amerka. Iro ni samoro ushuru ni malo kata gipimora pima. Koro kadiponi wanyalo bedo kod negotiations pinywa mar Afrika ka ni wabedi kod free trade areas. Kata gimoro samoro luongo ni regional blocks. Within East Africa standards moko mane winjo kawacho kata mana SPS go. Kigolo mwandu ni kata bando igolo Kenya itero Uganda. To tuo mantiere Kenya nyalo ni en achiel mana tuo matimo Uganda kata Tanzania. Koro kawa timo negotiation mawa harmonize standards gi. Tibro ido ni cost matimo ohala e Afrika dhi dok mana chien. To kodok chien to en ohala ne jok matimo ohala nekech profit share pod gibiro dhi mbele mana ka giro. To mogik nitiere bende tudruok mang'eny kata discussions ma pod dhi mbele mondo mi sama wayaro product mana awacho ni pok watimo full expansion kata exporting potential cha. Ka waloso product manyien nyalo bedo gi lomba ne Amerka. Magi wacho ni jowadwa kata obedo 3 years gi orumo wanyalo yienu mondo mi products moko achiel ariyo adek gi upod tim mana mbele odhi mbele gi kelo Amerka ka waluwo chike mane nitiere AGOA gi. Erokamano. Atwangi ni ethuolo makoro medwa ni mano mar higni adek mar timo ohala yo makare kod pinyno mano mar Amerka okelo mor ne jo ohala manitiere export industry. Kata kamano un kaka KEPHIS useikore e yo machalo nade mar mondo mi uneni koro uting'o malo kwan mag mwandu mawuok e pacho ka dhi e pinyno mano mar Amerka. Inyanya to thuolo mar higni adek nikech sani kata bedo ni watemo goyo mbaka mar mbele to higni adek gi mene koro nyaka utilize gi e yo makare. KEPHIS oikore mar yo machalo nade mar siro jopur matindo, jopur madongo kaachiel kod jo ohala magolo mwandu e pacho ka katere pinje maoko. Erokamano. Achiel kuom gima KEPHIS timo en tiego jopur. Nekech awuoye gine standards mane owacho ni ler mar del kata ler mar plant miluongo ni sanitary and phytosanitary standards. Koro KEPHIS medo tiego jo pur mondo mi ging'e ni to chike mage ma Amerka oketo kuom mwandu mopogore opogore. Namba 2 wantiere kod tero services machiegni ne mwananchi. Koro EPZ export promotion zones mane wawuoye ka sani kaka KEPHIS watero inspectors wa mondo mi gibed kama itime processing no. Achiel kuom gi en Tilizi ma but kidhi Naivasha ka. Wan gi inspectors ma dhi kuno ero ok ni koro ja ohala biro nyaka airport kata dhi Muguga ni dhi manyo inspection. Koro wan gi routine mondo mi sama iseloso mwandu ni motimne value addition e EPZ gi to in gi inspection process matimore immediately mondo mi gik mana wacho ni post harvest lost ka kik mondo wabed godo. Ato mana dek wantiere kod gima luongo ni traceability. Traceability en ng'iyo ni maua mane oterne ja Amerka cha king'iyo kumo ae to bende di yud ni no wuok e puodho miluongo ni Murang'a farm. Ko traceability no KEPHIS temo matek mondo mi okony jopur mondo mi sama gimoro timore Amerka ni mwandu moro ter to okoluwore kod chik cha
wanyalo luwo kuma no pure ma wawuog gi japur ni next time tim kama itim kama mondo mi chieng' machielo kitero mwandu ni kik mondo tim rejection kochacha. Erokamano. E thuolo mar higni 3 kama koro med godo mano timo ohala kod pinyno mano mar Amerka, mano kokalo e winjruok mano mar AGOA.